Kaka ja Kenya e pacho ka, in igeno ni odhi twak e wi ang'o to twak mar odiochieng' manyoro neno nade? Ok, an kaka naneno twak manyoro mar President William Ruto, ok anyal wacho ni twak ne rach nikech at least nitie gik mano owacho ma osebedo ka mulo ngima dhano. To gima narito mar winjo, Sharon, sani endi jatend piny obire gi ways moko mar at least ng'iyo kaka ngima mar nini nyalo dok piny. Nikech sani kata kineno ng'ama ondik gi sirikal ama ondike gi private institution ama ondike kamoro amora, iyudo ka salary ne inyalo slash 40%. Mano dhi to ng'ani be dwaro mondo at least obed gi family mong'iyo, odwa ni mondo nyithinde odhi school, odwa ni mondo ochul health, ochul de. Koro president sama nogole twak no, gima dokonyogo jopiny ahinya ahinya mane jopiny maybe rito ni mondo at least kata kok ogolo mang'eny to ogole percentage moro matin, nikech sani king'iyo kuma ngima ochope, ngima oidho to tax to be medre. Ng'ato iyudo ka chamo maybe 30,000, ong'ade moduogo kata ma 15,000. Mano e gima na expect mondo at least ka jatend piny nomulo to mano ne dhi duoko ngima piny. E wach youths, nitie owadwa ma wadhi graduate this year. Troven dhi graduate this year, an na graduate na last year. Tiyudo ni wasego koko e wach moro mar HELB, keto ji e CRB ni. Iyudo ki graduate, itieko one year, pod ionge kuma inyalo make lweti. To wasebedo kwa push mondo at least onyalo bedo extended maybe to 3 years ama 5 years, nyalo bedo maber, nikech one year ng'ato graduate, one year ng'ato pod load kaka ng'ato nyalo chako ngima, to sami ise iload ni already oseketi e CRB. Mano e gima mano e gima ne dhi mulo youths kabisa. Gik mang'eny to nowuoye, lakini kimiya ilosona to an broke, onge kaka ikonya. Dhi ng'eyo kaka maybe salary na cha mayudo cha tinyalo kete at least ok obed slashed mang'eny kaka.